Jogo modak kod tuo mar ndulme e kaunti ya Migori pod kale Akweda kinde ma kwan jogo ma yudo kod tuone medre kaluwore kod ripot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ya Migori. Apisa mochung'ne tuoche ma ok gam e kaunti ya Migori mong'ere kaka non-communicable diseases Paul Olik wacho ni jogo ma odak kod tuo mar ndulme nitiere kod Akweda nyaka kowuok kuom familia mag giwegi. Stigma with epilepsy is real. And ang'eyo ni parents mang'eny pando nyithindo nikech ok gidwar mondo gibed associated gi tuo mar goruok piny. Jotuo ma wan godo sani ok wanyal keto figures because as it is waonge kata gi data tool ma collect people seeking epilepsy care. So data ma wan go gin data mag patients ma osebiro kawo yath e osiptendewa ema wan godo ma gin close to over 1,000 and some hundreds. Now, wayudo ka gin nitie yath monego bed ni gitiyo godo ma consistent monthly and chien kanyo ne wabedo gi ng'ikruok matin. Nitiere drugs moko mane wamiss kuom yedhe ma gitiyo godo go. But right now, the drugs are available and I think they've been distributed to all facilities in the county.